Ama maaskari kuprovide security mahali hapo. Moko kuom josiasa mag Kenya Kwanza okwedo ahinya campaigns mar kweth maketo sirikal tesre manotimore e kaunti ma Bomet kotelnegi koda mane en jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua ka giloso e kaunti ma Kericho kotelnegi kod jagoro e migawo mar pith Jonathan Mweke. Jatend kweth mathoth e od bura mar Senate Aaron Cheruiyot kod gavana ma Kericho Eric Mutai osiro jatend piny William Ruto ka giwacho ni sirikand Kenya Kwanza chopo giko kata singo mane gichiwo ne jo Kenya. Bende ginyiso mane en jalup jatend piny Gachagua ni jo Kalenjin nitiere kod riwruok makare kod jotelo manyalo tayogi maber. In 2019, and we came up together as By the way, I led the motion to impeach you in the Senate and I have no regrets whatsoever. If that motion was to come again, I will impeach you again. Because you are a terrible human being who should never have the opportunity to serve anywhere. Mtu ambaye anabagua Wakenya wengine kwa msingi wa kikabila, mtu ambaye anaona kama sehemu zingine hazifai, mtu ambaye anaona watoto wa watu wengine sio watu, alafu leo unajifanya ati sasa wewe umejua Kenya. Umejua Kenya kutoka siku gani? Pambana na maneno yako ile, wewe ulifukuzwa kazi, wacha kuja kutuambia maneno ya hadithi hadithi ati oh, hii imefanyika, hii imefanyika. Sisi tunajua ile contract tulipatia rais ni ya miaka 5. Wakati miaka 5 itaisha, tutaketi chini na yeye na tumwambie asante kwa hii na kwa nini hii imechelewa, atueleze na tusonge mbele. Actually, they want to take us back. They cannot take us forward. And that is why we are supporting President William Ruto. Not because he's a Kalenjin, but because of what he's doing. Gachagua, Kalonzo na wale timu wote ambao wameandamana Bomet, ya kwamba tuko na sauti tosha, tuko na wanaume tosha ambao wanaweza tetea wananchi na ambao wanaleta maendeleo huku kwetu. Tukiongea sahihi, tumeleta kula. Na wacha niwaambie kuna maendeleo inaendelea kwa serikali ya William Ruto kila kona ya nchi. Migawo mar somo ogolo siem mager ne jopuonj ma ok opwodh kod duol mandiko jopuonj TSC mar donjo e sikunde kendo chiwo puonj moro amora ne jopuonjre kamoting'o puonjo tuke.